rwako kabisa. So warwako thuologi duto te. To rem sani kineno te nang'o malich ahinya mineno ka nitie rem kanyo. Iwacho wach mar udi ma ji dhi ninde nikech jomoko wacho ni kata ka luongo ket mwandu ma aloka. Gidhi nindo kanyo. Rem mar udi nitie. Koro watudore gi jirendewa be. Koro watudore gi jirendewa man Kisii, man Migori, jomoko nyalo nindo Kisumu. Kata se jomoko nyalo nindo to ng'ado gi nam kabiro. So, rem mar udi ni en gima duong' kabisa madwa kwayo moloto jothurwa manigi nyalo mar gero udi ma ji nyalo ninde. Sani kanye wakwano udi te ma ji nyalo ninde rooms. Wayudo ka wan gi rooms 1,000 kende 100. Joma waluonge conference kende. Mano Homa Bay mwasedhi Mbita, mwadhi Takawiri, mwadhi kamoro amora. Moyugis onge kamwaweyo. Wakwano kitendni te gin kitendni 1,080. Koro 1,000 ni to joma luongo kende conference mabiro officially gin 2,000. Joma kendo sipongo kanyo ma jompogni. Mosekalo. Joma gibirogo nikech ng'ati nyalo luongo samoro ka en VIP oting'o ji 3, ji 2, ji 3, ji 4. Yudo ka mano be onge kama jogo ninde. Koro wan gi shortage maduong' mar udi. Kendo adwa nakwa jowani investment area mar otende ni is a big investment area. Nikech kwa yao Homa Bay for tourism, wadwaro hotels, wadwaro conferencing facilities. Kama ji nyalo bete to time conference matieki. Jomose kano mwandu gi wagone giero kamano kendo tende go konyowa kabisa. Lakini we need more. We need more makata mana industrial park kucho wadwaro joma nyalo kete hotels. Wabro tiyo kodgi machiegni kabisa mondo waneni ginyalo yudo kaka giketo hotels. Isawacho ni luongo ji mokalo